Yeno maduong' ahinya. Erokamano. Koch wasunge donje karka, gidonje nade. Ma en summit ni wano mar Afrika, kendo gintiere oko. En ni nyaka kwagi, koka gigol. Ya nyaka kwagi ngech gimatimore ni pinje mag Afrika wano wa contribute sana e weche mag climate change nikech king'iyo the total emission ma sani pinje mag Afrika golo in the total global greenhouse gas emission yudo ka wan less than 4%. To koro nitiere pinje 20 kama ma ndalo agrarian revolution gi ndalo mane koro gitimo gima waluongo ni industrial revolution ne gigolo a lot of carbon dioxide to the atmosphere. Koro these greenhouse gases mose changia weche mag climate change gi. Koro wan kaka Africa wafeel ni wan vulnerable. Ok gini yudo ka ogendine wa kidhi e gwenge seche moko nitiere ndalo mantiere kech or chieng' rieny malich ahinya, nitiere oro, nitiere seche ma ka koth chwe yudo ka koth chwe ma oula mol kabisa. To seche ma gige timore mang'eny yudo ka ngima dhano gi chiaye yudo ka thothne yudo ka gibedo affected. Koro wafeel ni wan kaka oganda mag Africa ok wa contribute ahinya e weche mag climate change, lakini wan the most affected. Koro gimomiyo watemo mondo pinje mano se develop gi mano contribute ahinya climate change gi mondo gichul waluonge ni climate debt. Wadwani gichul pesa ni mondo wane kaka ogendini wa nyalo konyore e weche mag modhi weche mag climate change. Koro gisane to waneno ka nitiere lwedo mang'eny ahinya mag wasunge mabire wacha Africa Climate Summit nikech mae summit kata chokruok mokwongo ma wabedo go Africa Island nikech in the past pok wabedo gi Africa Climate Summit. To ka waneno ka nikech ka neno ywak kata ywagruok ma migepe mopogore gi sirikal kata CSOs ne ondiko barua ka giwacho ni gineno ka nitiere lwedo moro nikech in the past nitiere company miluongo ni McKinsey company ni nobiro from 2015 to gisebedo ka gitiyo gi sirikende mopogore ka gitemo dhiro agenda gi. Koro gisane waneno ka McKinsey kendo biro Africa Climate Summit ni ma gin gi jootegi ma gisebedo ka gineno mondo gior mbele mondo dhi wuo gi jotendwa to gine ma gitemo mondo gidefine agenda ni. Koro waneno ka nitiere lwedo moro nikech dho ngere wacho ni nitiere New Africa Scramble nikech kane wasebedo colonized in the past. Sano waneno ka koro kendo jowasunge kendo biro gi language moro mopogore. Koro waneno lwedo moro iye ka moko ane kamoro nikech onego bed wan kaka jo Africa wa drive our own agenda wacho weche nikech wan mang'e kaka wabedo affected gi climate change. To sano waneno ka wazunge ni gi interest mang'eny.